ingi namba ni mar kipande gi namba ni mar sim kasto iluwo gi duoko kanyo adhimiyo ji auchiel kapok atieko chenro niendi tok weche manyien adimba. Coach japuonj maduong' mar Harambee Stars nyinge en Ng'awa Nyakwaramogi. Mana bang' thuolo machuok wayudo weche manyien adimba ka gin weche matuch koke kor gwenge mopogore opogore. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Hey, Radio Ramogi kar chuny jaluo. Radio Ramogi Matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Machigni wachako kod county ma Migori kama wayudo obila sub county ma Kuria West timo nonro e wi tho mar nyathi moro mawuoyi ma jahigni 14 ma ringre ne oyud ka oliero kod tol ng'ute e yien e bungu moro e gweng' ma Kehancha. Komanda mar obila sub county ma Kuria West Ruben Bet owacho ni ringre nyathino ma bende pod opand nyinge kalure kod weche mag nonro ne oyud kod achiel kuom jogweng' Odhiambo manyoro. Bet owacho ni pok ging'eyo gima dine kel tho mar nyathino, kata kamano gichich ni onyalo bedo ni nokawo ngimane oko owuon. Alikuwa nakaa na relative wake, mwili ilipatikana kwa tika tu ya mti, mostly suicide. Tunaona kitu kama hiyo na mtoto kiasi hiyo, ni kwamba parental care is lacking. Hata mtoto wa 14 years anatoka kuwa high school, lakini hakuenda. Hapo anasoma ni hiyo, watoto wanatembea kwa shimo ya mines. Beto wacho ni ringre nyathino nosetere kar kano ringre jomotho ma Kehancha sub county hospital mochari kirito mondo tim ne bero kanonro bende koro osechak tim. Komanda mar obila no okwayo jonyuol mondo ochiw puonj makare ne nyithindgi mondo mi gigeng' thoe makamago. Komachielo eni moko kuom jokanyo mag duond bura mar UDA gwenge mag Mombasa ywak ne jatend piny Kenya Migosi William Ruto ka giwacho ni chalni wiyo wil gi jogo ma bende nomi ogoyo ne ombulu nyaka ne otim winjruok matiyo kanyakla gi Migosi Raila Odinga e bwo sirikal manywanda kata broad based government kane giloso e gwenge mag Mombasa bang' bagoromo mar lando kwethno motelne kod jata chenro mag duond bura no e gwenge mag Mombasa Mildred Odinga ne nyiso jatend piny Kenya Migosi William Ruto ni chunygi kidek tho kendo ginyalo rem goyo mbulu e yiero mabiro kadiponi oko biloko pache kendo paro joge mabende nitiere kor gwenge. Uchungu wetu wa kujitokeza hivi tutaka Ruto ajue kama tuko chenye zatoka juu afike chini ajue kuna wananchi wa chini. Kura ni uamuzi wetu, sio mwanasiasa. Sisi tutampigia Ruto kura kwa sababu tumpenda. Ikiwa wanasiasa watakuwa wanasikizwa wao, mama wameamua hawatapiga kura kwa sababu sasa hii waliopata chakula, pesa, kila kitu ni broad base. Wamama wangu wa UDA walalamika hakuna kitu wamepata. Sasa hii siasa ni nyege, ni kunyegezana. Na hii siasa ni ya mwisho. Wamama wakifaidika na sisi tutapiga kura. Wamama wasipofaidika hafadhali tusipige kura. Hatuoni umuhimu wa siasa. Kwa sababu siasa ya Mombasa ni ya ubaguzi. Tumefanywa ngazi kwa muda mrefu. Na tulikuwa katika Jubilee, ikageuka ikaja Azimio. Waliofaidika ni watu wa Azimio. Sasa hii tuko ndani ya UDA, imegeuka imekuwa broad base. Wanaofaidika ni watu wa broad base. Wale waletea president kiti hawajulikani wala hawatambuliki. Kata kamano ne giramo ni nyaka sani pod gisiro William Ruto kaka jatend piny kendo gidwaro ni ochopa Mombasa mondo mi gibag romo mar yango midhiero mantiere duond burano kadho wadhna mchumbi to kod kaka inyalo rakruok gi midhiero go. Wuodhgi mar yalo kwe ne ochakore chuny boma ma Mombasa e kar tunge liech mantiere apaya ma Moi nyaka ya lap ma Tononoka e gwengego mag Mombasa. Kweth makwedo piny owacho kamoting'o Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa kod Martha Karua osayo gai mar obila Douglas Kanja kod jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen e wi chochni ma bende nobedo e romo mar siasa mane gibago e kaunti ma Murang'a Jumapil mokalo. Giwacho ni sirikal ema bende nosiayo tulo mane omuoch e romono. As the united opposition,
We will not be silent as our country is auctioned. We will not bow down to intimidation. We will not allow the proliferation of fake news and propaganda to define our time. We expect IPOA to treat this evidence with the grave concern that it deserves. We can no longer allow the brazen criminal acts and subversion of the rule of law to continue because of orders from above. We are saying enough is enough. But also we must say this to William Ruto. The tons and tons of imported sugar that we know you and your cronies have already imported, is now very clear that there was a plot for you and your cronies to bring in the sugar. Kawadhi nyime bende koro wayudo ni jawera mar wende mag Injili Ruben Kigame oro kwayo kodwaro mondo thich oko e apisi jotelo madito e migawo mar arita kamoting'o jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen, ogai mar obila Douglas Kanja kod jatend okwach kich Mohamed Amin. Kigame seyo jotelogo kuom golo chik mabende nonyayo timbe mag maundu e kinde ng'anyo mane obagi kod rowere mag Gen Z e dwe mar 6 higa mokalo kod dwe mar 7 higani. Kigame bende dwaro mondo obila kod okwach kich ogol neno kamoting'o pichni mag wang' dede kata CCTV kod lipode mag bero mondo migi chiw arita makare ne joneno. Kawadhi nyime bende wayudo ni achije 7 kuom 8 mabende tudo kod wang'o tesendo bila mama wego e county ma Homa Bay owethuolo kod rambun mar siling 50,000 ng'ato ka ng'ato. Ka chich machielo to wethuolo kod omenda chinga kata bond mar siling 200,000. Burano koribro winji koromo kanyo tarik 14 mar dwe mar 8 higani. Komachielo bende en ni kuonde tiegruok mag TVET gin kuonde tiegruok mago mag tije mag lwedo e pacho kae koro kwa mondo mi obed kod chenro mopogore opogore mago mag jiwo tije mabende rowere nyalo yudo e pacho kae. Koloso gwengego mag Mombasa e kinde romo mabende no bagi mano ma bendo ng'ere kaka Youth Africa Works, jatelo jagoro mongirore e migawo mar TVET kata migawo mar kuonde tiegruok mago mag tije mag lwedo Esther Moria omedo siro wechego mag somo e kuonde tiegruok kambene omedo jiwo mar mondo gilos chenro makare mabende geto thuolo mag tije ne rowere e pacho kae. So that we have pragmatic income generation within us, and some of these institutions are doing very well. I like giving an example of Eldoret National Polytechnic. They have cows that look like children because they are very beautiful. And they are not only getting milk from them, I don't know they are producing what, they are even using their own gas from those whatever. Nyeri National Polytechnic is selling milk in yogurt in supermarkets, among others that I can remember quickly from the first. Jotend dind Islam e pacho kae koro dwaro mondo jatend piny Kenya Migosi William Ruto ogolo pache wi chandruok ma joma odak e piny Gaza kalie. Ne giloso e yo machalo kama ikotele gi kod Kadhi Sheikh Sukiana Hassan. Serikali iongeze voice ya serikali ya Kenya, iongeze sauti yake katika jambo hili la Palestine. Serikali ya Kenya lazima iongeze sauti yake kwa sababu imenyamaza kwa muda. Hatujasikia sauti ya rais wetu kutetea kama vile South Africa. Sauti yao iko juu. Kila mmoja anajua South Africa amefanya nini. Kwa hivyo tunaomba serikali ya Kenya iseme angalau ione, hata kusema kwamba kuna genocide inaendelea. Our brothers and sisters in Gaza, it's our moral duty and it's our religious duty, our legal duty, our human duty to do that. So we call upon everybody, every human being actually, to stand by the people of Gaza, inshallah. So it's important that we generously contribute. Jokene ratich oganda e pacho kae okwedo mokalo kang' ma piny Tanzania nchani okao mano mar tamo johala ma pacho kae mondo miki kiyao ohelni matindo e pinyno mar Tanzania. Koloso e gwenge mag Mombasa, apisa mabendo ochung'ne kambi mar Muhuru Rapid Response Francis Auma ne oloso yo machalo kamae kabendo wacho ni okang' makamano biro kelo rochruok mathoth ne tudruok mar piny Kenya kanyakla kod piny Tanzania.
haina haja tulazimishe ndoa hii, haifanyi kazi tena. Mtanzania basi ataki Mkenya, ataki maforena, na tumeishi nao kwa East Africa vizuri miaka nenda miaka rudi. Hapa Mombasa wa Tanzania wengi chungu nzima. Kama Mama Suluhu ameamua kuwa ni vita hivi, basi hatuoni haja ya sisi kujilazimisha kukaa Tanzania ama kufanya kazi na Watanzania. Watanzania pia wako Kenya na sisi hatusemi kuwa watoke, lakini alivyosema yule mama, hii ni dhiki, inaweza backfire. Moko kuom ohelni mabende piny Tanzania otamo johala mapacho kae mondo miki kiyawe pinyno gin kaka mago mag kuonde dusruok kanyakla kod mago mag kunyo mula kachiel kod mago mag loso simbe mag ong'we yamo mokethre kachiel kod ohelni mamoko matindo mabenye piny Tanzania otamo johala mapacho kae mondo miki kiyaw e pinyno. Hiyo action tayari ishaleta taharuki kule. Maana kuna wale sio wa Kenya, lakini najua barua iliandikwa wa Kenya. Kuna hata wale wengine ambao walikuwa wameinvest hizo biashara ndogo, salon, kuuza njegere, kuuza mboga, kuuza nini, wameanza pa kusomesha watoto wao kule. Sasa ukisema watoke kule, wakirudi hivi, watakuwa na kinyongo na Watanzania ambao wako hapa Kenya. Kama ili taifa la karibu kabisa ambalo ni jirani yetu linaweza kutuwekea vikwazo kama hivyo, je, yale mataifa yaliyo mbali yatatuwekea makwazo gani? Uchaguzi sio mara ya kwanza kufanya uchaguzi Tanzania. Sasa huyu mama lazima angalie watoto wote sawa kwa sawa. Maana watu wa Kenya wakienda Tanzania wanatafuta zile biashara ndogo ndogo, pia wanapata kujikimu kimaisha. Na kuomba mama urudishe roho na uweze kufanya kazi na pande zote mbili. Imedo winjo matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Otieko wechego mabende tuche kor gwenge gi lak sechegi en fungruok ne jopuonjre mag mbalariany mopogore opogore pacho kae bang' migawo mar somo komakore bang' migawo mar somo kokalo kuom piny owacho duoko piny kwan omenda mabende gichulo ne chenro mopogore opogore mabende gidhi godo nyime e mbalariany go. Mae ne oyangi kod jagoro mongirore e migawo mar somo Laktar Beatrice Inyagala mabende wacho ni okang' makamae gikawo bang' twak mabende ne gibedo godo kod jopuonjre kachiel kod jodito e sekta mar somo. Mane mabendo kilowa e giko mag weche manyien mago matute kor gwenge gi lak sechegi tudri kod James Rabala koromo kanyo sa 11 ne weche manyien. Mago ne matuch e kor gwenge gi Roda Odhiambo. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche tuke e Radio Ramogi. Weche matuke ni kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy wacho ni jatugo Mohamed Bajaba ne nigi hinyruok moko kapok nowuok odhi e tim mar Simba e piny Tanzania motelo ne chakruok mar tuke mag CHAN. Jatugo ne romo jahigni 22 iwacho ni noselandi e kweth jotugo 25 mogik mane dhi gocho gi tim nero mar Kenya Harambee Stars e tuke mag CHAN. Kata kamano nodhi oriwore gi tim mar Simba e orak mar higni 2 ka nyaka sani gin kod tim mar Simba e boma ma Cairo e piny Misri ka giikore ne season manyien. Small issues and when it is like that you don't want to risk having one player less. He will eventually would have missed all of our group stage matches. To keep a player, you gamble that you're going to reach the quarterfinals or semi-finals and then you can play him. We made that this tough decision that it was probably better, and then we also found out that he had an opportunity to join a giant club. To bathe komachielo bende, kapten mar Harambee Stars Abiud Omar wacho ni pod winjo lit ahinya kaluwore gi wuok mar Bajaba ma bende ne gigocho godo e tim mar Police e kinde mokalo. Can say yes and no. Yes, because they are important players. We really depend on them. But also no, because we are happy for them. You know, they've made a big step and we are proud for them. You never know, they might stay here and they might get injured and stay here. So I think it's a positive thing for them to move. And we are happy and we just wish them well. Harambee Stars gotugo margi mokwongo chieng' Jumapil gi tim mar DR Congo ma bende nodonjo e pacho ka okinyi ma kawuono. E weche mamoko bende mag volleyball, en ni jatugo manobede maberie moloyo e tuke mag Kenya Kapteri Tata biro telo ne kweth jotim mar Kenya mar volleyball manie bwihigni 20 e tuke mag Under 20 Women African Championship matimore Yaounde e piny Cameroon. Jotugo mamoko gin Eda Chepkemei, Milka Akinyi, Mary Nanjala, Daisy Chepkirui, Benta Oluocha, Sharon Akinyi, Patricia Chemtai, Sheila Nabwile,
Isabella Nafula to gi Sharon Chepkoskei. Kocha mar timno Jacqueline Baraza wacho ni Tata en achiel kuom jotugo ma bende ogen ahinya, kowacho ni jatugo nero ma jahigni 19 notelo ne tim mar KCB yudo simbo mar Kenya Cup motelo e chak mar dweni. Tim mar Kenya mar jogo eko manie bwo higni 20 wuok e pacho ka chieng' Jumamos saa 3 mar okinyi ka gidhi gi Ethiopian Airline kaeto gidhi nyaka e piny Togo eka gichomo Yaounde e piny Cameroon. To weche mamoko bende ni riwruok matayo tuke mag ng'wech e piny mangima World Athletics sani koro wacho ni jok ma mine ibiro pim mar ng'iyo rang'iny mar tekre ma gin go e dendgi kapok oyienegi tugo e tugo moro amora monywako jok ma mine. Maeri en pim mibiro timo dichiel kende ne jatugo ka jatugo kochakore tarik 1 mar dwe mar 9, kendo jogo mibiro yudo ni nigi teko mang'eny kaka Y chromosome kadhi mbele ok bi yienegi piem gi mine wetegi. Magi eki timore seche mamoko kuom jotugo nosetem geng'o negi e kinde mokalo mar piem gi jok ma mine kaluwore gi bedo mar Y chromosomes e rembgi. Bende ibiro yienegi piem gi joma chuo ka ginyalo hero kata piem e tuke mamoko maonge osimbo milaro. Magi weche tuke, an Milton Ochieng'. Awinjo weche tuke e Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Nitaanzia wapi jamani? Mtoto ndio amelazwa hospitali, kando nadai mimi rent na mwezi iko kona. Mshahara ndio kungoja wiki 2. Mimi ni government lakini kimeniramba. I wish angejua kwamba kuna MyMobi. Yaani hii ni ya civil servants kama mimi na yeye. Una apply sahi na ndani ya masaa 24 pesa inaingia kwa M-Pesa bila mambo mengi. Tunakuletea MyMobi, njia mpya na ya kipekee kupata mkopo wa dharura kwa wafanyikazi wa serikali. Pata mkopo wa hadi shilingi 20,000 kwenye M-Pesa na ulipie kutoka kwa payslip ya mwezi unaofuata. Piga *531# sasa, ujisajili na ujue limiti yako. Hakuna guarantors, hakuna kujaza makaratasi, unapiga tu *531# na uko sorted. Chapa bila drama. MyMobi, iko sorted. Monid kwa udari mwenye lubedo kigeno kumari Dista 811*414#. Ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Monid kwa udari mweri kodijeko yukaka sijetun mari Dista 811*414#. Manakamano Nyakwaramogi dakika gina par kod 7 osekalo kaendi tok sapar mar odhiambo e Nyakalondo mari mar Ramogi kar chuny jaluo. Na nyisi ni kawuono ni endi weche nebeyo kabisa e gwenge mag Western kachiel kod Nyanza e roadshow mapek mar M-Pesa sokoni. Thuolo motelo kanyo ni winjo kanyo kana twak acha kod Victor e thuolo mane gineyo ka gichomo usenge. Adwa na manyane kendo onyisa to ni gie sani simni endi oyude ka intiere kanye. Victor Antiere ya koth nyaralew gang mng'ao sani wan bondo ka ma bende wadhi pogore tim ariyo. Nitie tim madhi usenge, nitie tim madong bondo ka kamiyo jo bondo ber kokalo kuom chenro mar M-Pesa sokoni ma bende waingo godo higni 18 ma M-Pesa osebedo ka nie chiro Nyaralego. Mane momiyo wan ka koro to wuoth machielo ochomo achiel kachiel nyaka e dala mar usenge. Alali wadhi usenge achiel kachiel. To ndire bwana moro kama gudwa ni wuoyo ma tin kende machiegni kaloro koda weche ma wan go ma M-Pesa sokoni nego. To gima duong' ahinya mana her gi sokoro jo Kanyanam ni tarik 2 dwe mar 8 wigi wil Saturday wadhi go kambi mano stadium ma iluongo ni Mamboleo Stadium mantiere dala ma Kisumu kacha. Ma bende jowa magindo M-Pesa biro bedo kod thuolo kata kinde mar nyiso jopiny gik magin godo achiel kachiel. Wan kanyo kod chenro mar uso duke mwandu mopogore opogore minyalo nyiew e nengo mogonyore. Kuom mano nakwayo jowa ni chieng' ono tarik 2 gibi